Ogi bang' duol matayo yiero giko e pacho ka IEBC lando ayanga ni yiero madundo duto ibiro bagi tarik 27 dwe mar 11 higani. Moko kuom jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja onyiso ikruok margi ne yiero makamano ka giwacho ni gisebedo kuom thuolo mahaw higa achiel maonge jaod bura margi bang' welo mar Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mateko. Jopiny ko wacho ni sirikal ma Nywanda sani omiyo duond buche mopogore opogore tiyo kanyakla ka koro gikwayo mondo josiasa e kar chung' od burano bende oyie ochung' gi duond buche mopogore opogore kaluwore kod demokrasia mantie pacho ka. Gie kindeno ne gikwayo kwe kind josiasa mabiro tayo chenro magi mag manyo ombulu mar pong'o komno makoro ni nono. Neno ka IEBC oseket in place kendo IEBC bende oselando date margi mag all by elections madhi timre e Kenya mzima, machiel kuom gi en Ugunja constituency. Omiyo an gima nyalo wacho, Ugunja chung' candidates mang'eny ma party mopogore opogore, koro kwe mwanyalo wacho ni sama ji goyo siasa, wago siasa kod kwe. Omiyo an akwayo jo Ugunja wauru ware siasa mang'eny, wauru gore wadoguru piny wayier kaka jomong'e gima timo. Awuoyo ka piny onge yweyo kendo akwayo ujothurwa nolokruok wani mwakelo to ng'ato ok nyal wuok e piny moro mondo ken walokruok. Gigeno mana kaka jaloso moro loso no nomination mar ODM bro bedo peaceful and security marwa ma Ugunja kae bende wakwayo mondo bed enhanced, particularly kuchomo sama IEBC bro lando no now campaigns are starting. But amomiyo butere ka nderni magwa gin marama prop madak ni mang'eny to wan wonge go boda crane nyal ring kod higa achiel moko kethre. Nyaka walos ndeche wago kwase wach mar education, kwase wach mar health, kwase wach mar pi.